nyalo bedo kod ngima makare iluonga ni Ruth Otieno machiegni e penj laktar. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari nitiere studio ka abo miyo thuolo mondo miyo nyiswa ni nyinge nga en nyakanye olonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Amor Ruth ani luonga ni Dr. Priska Mungla. Ang'eno ganda ong'e ase biro kadi ng'eny. Alonye weche sukari gi weche mege hormones mopogre opogre del. Koro ang'en kawuono wabo wuoyo about hormones. Hormones ema nitiere kaka miyo del timore kaka del timore, momiyo gik moko timore kaka gitimore no. Kawuono in madwa ni miwa twak daktari. Kawuono idwa ni wago mbaka ewi ang'o? Kawuono adwa ni wawuo about nitie gland moro e del iluonge ni thyroid. En gland moro matin ji mang'eny ong'eye seche momi ji tuo miluongo ni goiter. Seche moko ineno ka ng'ato ng'ute obedo maduong' matin kamoro ka. Koro adwa ni wapuonjre weche goiter nikech last week ne nitie World Thyroid Day. Wafwenyo ni wawuoyo ahinya e weche sukari lakini ma be en tuo moro mantie kodwa lakini wicho wil kode matin. Ero kama na iwachona kata ni nitiere ga thoro wach kata theme sasaya mwabedo kod twak machal kod ma theme thoro wach en ang'o odiochieng' makawuono? Makawuono en mondo wang'e tuoni, mondo wapuonjre, mondo ji ong'e kaka giyud kony chon. Kapok wadonje e kuot mar lokro mabede en hyperthyroidism. Wadoni wakwongo wang'e ni to lokro kata thyroid ni en ang'o, tije en ang'o koka wadonje kuot mare. Koro thyroid ni en gland moro matin kaka kwang'iyo picha moketnwa ka, okoduong' tene en e ng'ut ka, to ogolo hormones miluongo ni thyroid hormone. To hormone no en important e del nikech mano ema control kaka del te tiyo, ema konyo del yudo teko gima waluongo ni metabolic rate. Mondo mane mabo konyo ubongo ti maber, heart oti maber, kidneys oti maber, nerves oti maber. Koro neno matin lakini tije ng'eny. Manitiere kapo nono ni nitiere kod chandruok to gik mikwano gunwagi duto te ok nyal bedo e yo makare. Koro wadonje kuot mar lokro. Koro thyroid or lokro nyakuot nikech diriyo. Koro nitie seche moko ma kaka nyisi ni hormones go igolo to dhi e remo. Koro seche moko inyalo del ogolo hormones mang'eny mwawacho ni hyperthyroidism. Koro hormones ng'eny e del. Aito nitie seche moko ma koro hormones odok piny miluongo ni hypothyroidism. Koro kawaida onego bed ni hormones gi kaka kiketo ratili to gi balance maber. Koro kong'eny hyper ken piny to en hypo. Gite ginyamiyo thyroid no bed maduong' mokuot, but ranyis ema bo konyo daktari ong'e nini idhi kon mane. Ong'eny en hyper koso en hypo. Koso tin en hypo. Chandruog ni tuo ni ochal nade kata ong'eny marom nade pacho ka? Anye gwengewa mag kaluo. Adiero ng'eny en mana ni kata wabe ok watim research mang'eny koro iboyudo ni ji koyudo tuo ni to nigi chandruok, lakini kaka wan jomolony e weche hormones gi kawawe wach sukari, thyroid men namba 2 ka. Koro en tuo mantie. Aneno ka picha ni ogolo nogo maber, daktari mori nyalo chunga mondo mi tang'ne oganda wa picha ni lokro ma wawuoye pono ni hormones gi odhi piny ahinya, hypo kain malainya en hyper, kod thothne kaka othoro rocho ngima e picha maber mokalo maneno kani. Koro ma en ing'en koro yawe nikech mondo oganda one maber, lakini en gima tin mantie mna e ng'ut ka. Koro en ga gi shape kaka mar butterfly. Koro ko nitie right, nitie left, aito riwe gi diere ka. Koro gland ni te ema golo hormones. To kata kwa boneno e chieth mare kata kidong' gi matin pod oromi. Koro as long as gland nitie. To sama koro kuot men gi tuo ema koro iboneno ka koro oyawre to ng'ut obet maduong'. Thothne ang'o makelo chandruog ni daktari? Koro be lure. Kwang'iyo mwaluongo ni hyperthyroidism, to ng'eny gi biro ga seche moko ma del gore owuon gi mwaluongo ni autoimmune disorder. Manyiso ni del ing'en kawaida ka wawuondre ni tuo in gi homa, del bo golo ni jolweny mwaluongo ni white cells. Koro white cells gi ema bo konyi gi tuo to del duogo sawa. Koro nitie seche moko ma koro
white cells gi chako neno organs ma normal ma kawaida ok gibi attack kaka koro thyroid. Koro gibodhi to gichako attack thyroid ni, to thyroid response ne en koro bochako golo hormones mang'eny. Koro kochako golo hormones mang'eny to kelo tuo mani luongo ni Graves disease. Moko be nitie ma thyroid bedo maduong' to iyudo nitie tuoche matin e iye iluongo gi ni nodules. Koro koyud nodules go e iye kanyo to gichako golo hormones mang'eny aito kelo tuo. Moko be seche moko wayudo ni en shida ma cancer. Aito be nitie moko ma seche moko tiyo kwane ahinya nikech serikal chakre higni mang'eny keto gimwa luongo ni iodine e chumbi mwanyioga ma kawaida ni, koro miyo del ok chandre. But chon mane pok ochak ket iodine e chumbi te mane waneno ka ji mang'eny wuotho gi gimiluongo ni goiter nikech koro iodine ok ne wayud moromo. Aito be mine mapek seche moko koseyudo nyithindo nikech kaka hormones ing'e sama in gi ich hormones ng'eny. Aito kise yudo nyathi sama hormones dok chien no, moko be yudrega gi chandruok ma thyroid but borumo. Wayudo kacha ni en lokro onyalo golo hormones mang'eny, hyper kata onyalo golo matin. Hypo ipimo no kacha ni gik mopogore nyalo miyo hormones gi dhi malo. Koro wadhi ane kapo nono ni en hypo makoro otin. Ang'a timore ka? Koro mano be nitie autoimmune process kaka ma wawacho cha, but ma koro ka white cells gi o attack the thyroid to thyroid bodhi to bedo matin. Koro oonge nguvu mang'eny magolo hormones mani iluonge gani Hashimoto's disease. Aito seche moko be ma nyisi nodules go. Koro ing'en seche moko iboyudo nodules go bo bire thyroid to koro okao nafas mamiyo koro thyroid ni onge nafas magolo hormones mang'eny, koro odiye piny matin. Koro kendo nodules go nyadhi either way, mane ma mainly keloga hypothyroidism. Koro wantie ka kod hypo gi hyper, wantie kod pogruok maber mokalo. Mori nyalo wuotha kodwa mondo mi oganda owuoth kendo wang'e ni seche ma hormones gi tin, ang'o matimore ranyisi mage seche magi ng'eny, ang'o matimore ranyisi mage kaka waneno e picha maber kaeni. Koro seche ma hormones ng'eny, mwaluongo ni hyper, adwa ni pare kaka ing'e ka onde na buogi sani bi hormones gi megi adrenaline ng'eny. Koro del en ga na del moro man gi wasiwasi kabisa. Oikore. Koro iyudo ni ng'ato luya ng'eny sate. Iwinjo ka heart ni gore mapiyo. Masiche moko be kata kibet mos tiwinja ka chunyi gore kabisa. Ibo yudo ni gin restless. Ng'ato chapni ahinya. Kilo be lwar. Koro iyudo no kitim diet o kitim exercise to ratili dok piny. Seche moko be giyudre ka del ol, del onge nguvu. Aito be cho inyayudo ni dhi mang'eny, mano cho maduong'. Koro ichal ng'ama diewo. Koro ichiemo tinyayudo kata ni kawaida maybe ni dhi cho dichiel, cho maduong'. Tiboyudo kata ni odiochieng' idhi kata ding'wen, idhi dibich. Aito be kobudho moko chiedhe ma jok moko be koro bobedo ni neno kantie goiter. Jok moko be joma mine iboyudo ni periods seche moko lal. Or seche moko imako ich to ich owuoka kende. Jok moko mwaluongo ga ni miscarriage. Koro seche moko iyudo ni mago sort of ranyisi. Sama koro in hypo to del koro onyap, ojony. Koro iyudo ni gik mane timre mang'eny kin hyper, samin hypo koro gik moko yware. Ema miyo ga gima ranyis ma jotuo nyisi ga sate en dende ol makata chiew. Ing'en seche moko mondo ichiew e kitanda idhi kata ichoto chon bathi kanyo, ibo chung' piyo. To gin seche moko kata chung' idhi e chono tek. Eto giyudo ni koro gin del ibedo gi kilo mang'eny. Ichiemo matin to kilo ng'eny. Ka koyo ng'ich kaka sani to giwinjo nyaka gin giwinjo koyo mokasre. Yewich gi seche moko gin yewich, neno kaka inya chano wi to yewi wuok, margi yewich chot ahinya. Moko kata eyebrows, yudo ni eyebrows be lal. Aito tielo be kuot.
kopime gi daktari seche moko iyudo ni gin gi pressure man piny to heart rate be koro dok piny kabisa. Aito of course mano be seche moko miga kendo periods lal or mako ich seche moko tek. Mano kuom joma mine. Ma wantiere kod ariyo gi hypo kapo nono ni hormones gi tin ahinya kotire kod mana kaka nipimo nwacha kod hyper. Okawinjo kamoro ka ama rem nitiere kata tene ni gigi duto te onge gi rem kata matin. Onge rem kata matin. In fact gima kelo ga chandruok ahinya ne kineno ranyisi mwawacho gi gin gik moko ma seche moko inya bedo gi explanation. Inya wacho ni kawuono na tiyo matek gina ol or kata kineno ka kilo luar joma mine seche moko mor koro inya rome lewni moko misebet kikane e kabat ka e ndalo mang'eny. Koro iyudo ga ni bokawi ndalo mang'eny kapok ifwenyo ni en ang'o. To kokidhi be e daktari maber tibo yudo kichiedhi gik moko mang'eny maonge ka ng'ato pok oyudo ni thyroid ema kelo ni chandruok. Koro rem onge. Thothne ranyisi gi biro bang' thuolo marom nade ka isechako bedo kod chandruok? Gin ndalo, jumbe, dweche koso? Lure del ka del opogre lakini gin gik mabiro mos koro ibo yudo ni gin gik mobet e jumbe dwe but gibiro ka gimedre mos koro maybe ichako ni kilo ema dok piny ka wawuondre ni hyper next ifwenyo ni dhicho mang'eny next ka wanjo mamine periods gilal bang'e kore kineno ni chako bedo gi wasi miwawacho ga ni anxiety idangni koro gin gik mabira mos ma kapono neno gigi wetemo ni thiedho gik mamoko chomri gi laktar. Thothne thieth mag tuo kata chandruok mar lokrogi idhe kar GP general practitioner koso ntiere lakteche mopogore kaka mag joma mine wacho ni ka ntiere kod chandruok mag joma mine idhi ka gynecologist, ka ntiere kod chandruok mag nyithindo idhi ka pediatrician kod weche makamago. Koro most of the time ibo donji bodhi daktari ma kawaida mwacho ni general practitioner kiyudo maber to bo nyalo fwenyo ni tuo ni kanye. Aitinge nikech mondo ng'ato ng'e en ni ipimo remo. Koro remo mwabo pimo to wabo neno ni thyroid hormones ni malo kose ni piny. But mondo koro omi chieth maber ber koro kiori specialist madil gi hormones kaka an iluonge ni endocrinologist. Koro simoko kata ka ng'ato en confused after chaka kata manyo ni dwam na daktari madil gi hormones tibo yudri lwedo maber. Chako chon ber nolodhi ajuoga po nono ni dwa donje twagni wadwa ni mondo mi chak donje twak chon Facebook page Ramogi TV # page laktar inyalo yudwa bende Facebook page wa en page laktar mondo bi page oduto te ma inyalo bedo godo. Bende wanyalo ga bedo kod iodine mang'eny mokalore moingo kaka dwarore ma samoro ne ina normal tikete mang'eny nikech samoro intiere kod tim mar medo chumbi e chiemo matiere kod chumbi mang'eny koso mago tok nyal medo ga iodine e del ma nyalo kelo chandruok. No berne ni thyroid ni kotiyo maber to en gi yore makose kao moromo nikech iodine no eme important sama thyroid dwa loso thyroid hormones. Koro kose kao moromo to modong' ka ibowe. Jomwa yudo kan gi chandruok ma maybe iodine ng'eny gin joma maybe wachiedho tuoche moko kaka mainly joman gi problems mege heart koro ntie yedhe moko ma seche moko imigi to koro iodine odwa kasre mang'eny kore ma seche moko gibe kelon gi chandruok. Lakini kena michamo ma chiemo ma iketo chumbi thyroid gland bo kao modwaro modong' ibo del bo golo oko. Ma wach moro mwacho ga ni kik imed chumbi e chiemo kik cham chumbi mang'eny cha. Mani ng'en kelo weche moko pressure but ok mar thyroid. Seche ma ng'ato ntiere kod chandruoge mamoko kaka mag heart mag chuny mane iwacho gi otiyo kod yedhe gi ma samoro iodine obedo mang'eny ma nyalo kelo chandruoge kaka mage daktari mana kinyalo mulonwa matin nono. Do ka iodine obedo mang'eny koro bobedo gi tuo miluongo ni hyperthyroidism. Koro ing'en kin gi daktari maber. Koro ing'en daktari wawuondre ni daktari ni machiedhi machuny no bon notice ni weche ne ok dhi maber to bo cheko hormones koneno to seche moko koro ing'iyo ni en yadha ni kosentie tuo moro. Koyudo ne en yath neno ema kelo chandruok
to giwilo. To kowilo tibedo sawa. Seche moko uyweyo ni moro nyalo nena picha moketno maber mag ranyisi ma inyalo chich godo ma bende nyalo nyisi ni tiere kod tuo mar kuot mar lokro. Pimonwa kacha ni yie wich nyalo bedo mayom nyalo chot mapiyo piyo, lokro nyalo kuot manena kopogore kod mano ratili nyalo wito kopogore kod mano en oko maduong' mang'eny. Yena wakawiyo kwa duogo to kama wawe godo no emwa chako godo kikisudi. Skiza chapa ushinde. Haririchi? Yes. Huyu dada? Namuona. Hapa. Ana pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu, wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata 1,000,000. Asante. Skiza chapa ushinde. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Chandruoge maluoro rengi mang'ato kaka kuyo, luoro, bedo kod towo, winjo kagima iwito gimoro, winjo ka okimor, lalo chia mari, bende nyalo dwaro hocho. Maling'ling mag ng'eyo e wi ngima mar paro okelni kod Royal Media Services. We care. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kuot mar lokro ma bende biro kotenore kod hormones ma kaging'eny mokalore to kagitin ahinya to nowachono kacha ni en hypo. Daktari, kane pok wadhi yenu wang'eyo kacha ranyisi ma bende sepimonwa iwachono ni ginyalo chako galuore achiel kachiel to gimedore ameda nikech del bende opogore, ng'ato nyalo yudo ranyisi gi mapiyo piyo, ng'ato bende nyalo yudo gi matin. Seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi obiro iri kaka daktari molony e weche gi. Thothne diagnosis itimo nang'o? Nawinjo kata kimulo wach mar pimo remo ma ang' ne ng'i ni hormones gi chal nade e remo ka. Kopogore kod mano utimo nang'o? Test ni kaw thuolo manyalo romo nade, itime kanye, to onyalo bedo pesa di kata wadonje weche mag thieth. Koro kai kibiro mostly wabotimo test mar remo. Mani nya yudo e hospitande te tinde yude yot. En mana nen test be manya wacho ni ken hospital subtande moko matindo kaka dispensary mok tim test no sate, seche moko okwayiega gi results gi ahinya. Koro wacho ni dhi e subtal maduong' inya yude to beche nga seche moko 4,000 around 4,000 kanyo to okobudh. En test ma kigolo remo sani bang' seche 2 to results osewuok. Koro wakawga remo aito be wabo orie picha mwaluongo ni ultrasound mondo koribo tim ultrasound ma thyroid no mondo waneni en mane, mondo wane ken ma wawacho manya bedo ni en autoimmune process kose ma wawacho ntie nodules. Kwa yudo ntie nodules to seche moko kwa setimo ultrasound twabo ori
test moro kendo miluongo ni FNA. FNA en ma kendo ibo tim gi ultrasound no kendo tikao sindan moro matin tichuoyo kumwaneno mwaluongo ni nodules go aiti dhi pim e lab. Mano en ga important mondo wang'e ni en tuo mwaluongo ni goiter kose ntie cells makoro richo machal mege cancer. Aito koro ntie nikech kwa boneno chieth ntie jok moko madhiga mitimo surgery, daktari oheroga kang'e chon ni en gimen cancer kose ok en cancer, be konye pango kaka obodhi gole. Thoth jomage ma thoro bedo kod thuolo mamalo mar yudo chandruok mar kuot mar lokroni. Koro ng'ata nyalo yude, lakini joma yude mang'eny gin joma higni be osedhi malo matin, kawawacho ma nodules go, but moro ni ma autoimmune twanene kendo e joma tindo to ng'eny sana e joma nyiri, around joma ngi higni 30 years kanyo, or joma be anyuola gi tuo ni ng'eny, iboidon gi be koro risk ma yude ntie. Joma wayudo kan gi tuoche moko kaka mege sukari ma type 1, moro mowacho ga benen autoimmune, koro joma ngi tuoche ma del gore owuon kowuon, main type 1 diabetes, joma ngi arthritis, joma ngi tuoche moko kaka lupus, koro mago gin joma iboyudo ni risk gi ni malo. Joma be osechiedh tuoche moko kaka cancer, ing'eni nyaga yudri gi cancer moko mege ng'ut or mege dhok kanyo to iyudo treatment mar radiotherapy moro miwang'o cha, kendo risk ni ma yudo gi tuoche mege thyroid ni malo, koro mago gik minya nyiso daktari. Aito be joma maybe ok cham chumbi mang'eny or nie regions ma chumbi onge, but mano wan waonge go Kenya ka. Mulna tudruok mar tuo ni kod nyithindo kod joma mine mantiere kindigni 30 ka ang'a timore age kata higni gi momiyo gintiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok ni. Kaito wachak wadhi kod jogo ma higi oseniang', ang'o matimore ka momiyo ng'ato nyalo bedo kod thuolo mamalo? Joma tindo around 30 years gi mainly en genetics, to be ginie magine age ma tuoche mowacho ni autoimmune gi jayudo giga ahinya, to mainly en kaka del gi ochwe. To jogo ma higi oseniang', ing'en higni be kadhi to weche mang'eny jadhiga mobam, lakini wacho ben seche magiticha e seche moko makoro del dwaro thyroid, require thyroid hormones mang'eny, kore ma seche moko gi yudrega, especially gimiluongo ni hypothyroidism. Wadwa ni mondo mi wang'iyane nikech ng'eni entiere kuom joma tindo higni 30 kaito jok ma higi oseniang'. Koro ng'eni atemo paro, atemo ng'iyo ni debe ni ang'o matimore ka nikech kapo ni joma tindo, joma dongo, tudruok mantiere kind grube ariyo gi kata kamano une jolony. Normally onge tudruok ahinya, en mana ni ng'en kiseneno age groups go kagibiro ni gi chandruok mawa ranyisi mawa wacho ka, ten nan koro negipar mondi itergi. In fact, an jotuoche na kata mabiro ga gi tuoche mege sukari, ka en ng'ama okalo higni 65 kanyo, ka uriaura tests gi makawaida, kata kionge ranyis, most of the time iboido naboketo thyroid mondo wamak gi chon, mondo kik warit nyaka delo chak chandre. Ipimonwa kacha inyalo pime ahinya siptande mantiere kod masinde, entiere kod kidenye mopogore opogore mag pim, wantiere kod pimo remo, wantiere kod picha mabende nyaka go. Kaito ka pono nono chuno tinyalo go sindan, inyalo chuo sindan moro matin ka udhi pima ne ka pono ni cells osechako dongo e yo mok kare. Thothne wacho nwa kacha ni thieth pimo nyalo kawo gimoro Sh4,000 kama. Thieth thoro chalo nade? To thieth thoro kawo thuolo marom nade? To bende inyalo thiedhe mochanga chuth daktari? Lure, lakini ng'eny gi iboido ni bochiedho gi ndalo mang'eny. Koro ng'en kwa chak gi joma gin hypo, koro ng'en hypo en ni koro nkech gland ok gol ni hormones moromo, koro gin sana ibochiedho gi ntie yath ma replace hormones go, iluongo gin thyroxine. Koro ibomi gi thyroxine kalure gi kaka kipimo ranyis tineno ni levels ntie. Koro ntie dose matin medo. To en tuo be ma expensive, nikech ibo yudo ni bang' dweche 2 nyaki biye clinic to nyaki tim remo kendo mondo wane ka hormones obedo balanced, aito wane kwa medi yath kose waduoko yath piny.
Kaseche moko be wayudre ni goita ni oduong kata ken hypo to koro chako kelo ni weche moko mang'eny. Weche mang'eny en kech kaka ne waneno picha mokwongo kata kwa ne nyaneno picha sani en kuma en ng'ut ng'ato. Adwan wapar ni etoke kanyo nitie pipe ma yueyo, nitie etoke matin nitie pipe ma chiemo. Koro ing'e nitie seche moko ma gini duong chako deyi, iyudo ni chiemo ok dhi maber, or sami nindi winjo no kiyue maber. Koro ing'e ni seche moko nyaka idhi ogol. Koro kata kogole pod wabomi hormones mi pod ma thyroxine. En mana koro nyaka wa check to balance. Kwa ng'i jomopogre men hyperthyroidism, ng'enyne gin tie yedhe mimuonyo, gin tablets, koro mimuonyo. Aito lure be ni levels mege hormones ni malo marom nadi. Koro idon seche moko wachaki gi dose ma malo. Dose ma maximum en gan ng'ato bo muonyo tablets 4 didek. Aito kendo kibiro e clinic bang' ndalo dweche 2, ka waneno ka hormones chako dhi piny mos, to waduoko nyaka ibede dose matin mogik. To dose matin mogik en tablet achiel e odiochieng' achiel. Koro ing'en seche mwatimo tests gi bwafwenyo ni mari en wawach ni en autoimmune process. Ng'eny jo tuo gi wachiedho gi ga madhi higa 1.5 or higa 2. Kagi muonyo yath e kiboyudo ni weche koro kwe. But del opogre. Nitie jok moko ma inya kata dhi mohingo higa 2 nikech itemo gole e yath to tuo duogo. Koro iyudo ni kiseyudo da level ma hormones koro okwecha ti i maintain kanyo. But kingi kendo moko mwaneno ni nodules gi. Ibo miye yath, kimiye yath bichop kuma hormones koro kwe. To seche moko mage ma koro wa discuss kod gi mondo wadhi watim surgery mondo gol thyroid no. Mondo kose gole nikech nodules gi gibo bedo ka mountains mwawacho ga volcanoes gi. 1 minute oling, 1 minute ochiew, oling ochiew. Koro mondo kikibed gi seche ma hormones ni malo, uchandre 2 years umuonyo yath uduoke piny. Seche moko kisekweye afadhali gole, aito koro to kogole to kendo ibo bedo hypo. Koro wami yen ma supplement hormones gi for the rest of your life. Kogole ng'ato dhi bedo hypo. In owuon inyiso kata ni inyalo gole, moro wanyalo doke picha mar thyroid ka mondo mi iwuoth kodwa kanyo nikech ileronwa kacha kane wachako chenro ni kata intiere mana gi pis matin to romi. Seche ma igole ni ochuno nyaka gole te. Ponono ni ok ogole te, modong' ni bende nyalo bedo gi tuo machak kuodi, to ka ponono ni owini matin mani wacho ni nyalo konyo ng'ato cha. Koro ing'en lure gi gin sama ng'ato nigi tuo go picha. Koro kigo picha to bo konyi ni neni ni tuo affect nikech neno Nyasaye bero mi right gi left. Koro ibo neno ni tuo ni which part. Koro kwa wuondre ni yud ni tuo ni e right part ma thyroid to left ber. Ibo idon kochuno ni dhi surgery tigola side matuo tiwe side maber. But kaki wache no ber nikech seche moko ka higni be osekalo tuo kendo seche moko nyaga duogo to affect modong'ni. But mani irito time. Koro ko ber to kibigole. To ber kigolo part of it en ni koro kibiyudo okbiketie yath ma replace hormones nikech koro part modong'no nyakonyi mondi yud hormones moromo. Lakini nitie seche moko ma seche ma daktari ni theater cha kong'iyo to neno ni both sides ok nen maber to gola te tidong' ki imuonyo koro hormones for the rest of your life. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Tudri kodwa e yore mag tudruok mapile pile. Facebook page en Ramogi TV, #penj laktar, Facebook page wabede penj laktar. Nitiere kod penjo mora mora ma diher mondo mi penji. Wadhi online wa mag simu mag thuolo machuok mokalo, bed thuolo go simu mondo mi ipenji nikech penjo eng'eyo. Kik idhi mabor, kik isudi. Gonga ushinde chapa
9 seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Dial *487*3# to get this song. Pinkoru Turugi Mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakoro Mugia Jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Mabiro tich abich ni eng'e jothumbewa. Lucy nyathi Kisumu, ukiunge nyathi ajeni, sauti na luoro piny. Kikiwe mokineno sigand jathum Alusi Tibim. Atita natiyo gik mang'eny. Kacha kod adhi kaka bouncer. E gate ka oko ka ndiane ma an gi machine cha scan ne ting'ano. E chenro mar ng'e jothumbewa, tich abich ni chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV kitai gi Solomon Tito Kafaya. Kik bai. It has come to my attention that certain individuals have shown blatant disrespect to the party leadership, including the presidency. This behavior is unacceptable and will not be tolerated within the UDA party. Tungni medo muomo duond bura mar UDA ka jagoro maduong' Cleophas Malala obwogo kawo okang' mar chik ne jotelo makiro weche. Riwruogo kinde ma pacho ka endi kod kembe mamoko nyiso luoro ni paro mar chik mageto medo usuru biro hinyo jo Kenya kaponi okadhe kaka en sani. Koro wacho ni sirkal onego bed tiyo gini yo moro makare ma ok gigol ji shida kendo giketo ji shida. Onego bed ni goli ot titeri kuminyalo dakie yo malong'o kaka dhano. Wach human being nyaka warang ngimagi. Joked ne ratich oganda oseyo chenro mar muko udi madhi nyime madhare ka giwacho ni itime e yo mar rocho ratich oganda. Machiegni kendo kidieny mogik mabende daherga mondo mi igo mbaka gi daktari. Seche migo kode mbaka no imedo ng'eyo matuta, imedo fwenyo mang'eny kod kaka wanyalo konyore mondo wabed kod ngima makare. Kar muonyo yath nyaka chieng'no daktari, mano en ga gimoro ma daher mondo mi wuog oganda ni ok en gima rach, en gima nyalo konyo ng'ato bende kike jogi nikech en ngimani. Kae to nitiere kod Felix Elaine ina mondo mi akaw sim Felix kae to wadhi nyime. Felix, hello, penj laktar. Halo Nyajimo. Machiegni. Kaka wacho lingani Felix. Mama na ntiere kod gimo kute e lokro mare. To nasetere ka thieth. Kano odhi ka thieth mondo mi oyud thieth to no wayudo nwadhi general practitioner kaka winjo ka laktar wacho. To nokoyud gima ne ntiere kuome. Nobedo directed mondo mi odhi pime Aga Khan. To kano odhi Aga Khan to nowachno ni mondo waduga kuma ne wantiere chande mondo ndikne kendo gima mondo ndikne kendo barua moro mondo kodog godo.
to kano do picha to koro nyiso ni aniwe uraweya ntiere yath mimiye koro biro de bedo godo biro konye to nyaka sani tulo ma bang' kano wadok kano miye yath yani nino okonye mana matin to tulo ma bang'e kendo koro gima nokuot chane nolal lakini nochani nokuot kodok kodie nikech nowacho ni koro thung' seche moko kochiemo odwa nofuol to gima fuole kong'iyo maber to oneno ka onge chiemo be samoro kochamo to chape koro kang'iyo ni anyalo yudo laktar nade mondo mi achop kuome mondo koro akel ne jatuo en makoro nene to wachno kaka inyalo konye. Erokamano ahinya daktari biro pimonwa yiena mondo mi akaw simu machielo. Susan, hello, penj laktar. I'm penji daktari. Machiegni? Nyocha notim na operation mar thyroid cancer. So, gima koro chanda ahinya kata gima nago penji. An sama niki sama penyi ma kapenyi kawinjo kabedo gi rem mang'eny to rem nami obiro ka gima iweno ocham pam na kaeto odhi obedo kendo adhi tho koro mano nyiso nang'o matimore na kero onego akony dhano. Notimne surgery to seche ma koyo ng'ich to winjo ka rem biro mang'eny mokalo onyalo timo nang'o kata manyisa ang'o kaeto jawinjo mokwongo bende winjo kes ma intiere godo nomi mama na yath to chal ka gima gini kuot ka dok iye wantiere ka kod cases ainago. Koro ing'e ni in fact omiyo aparo nitie jok moko minya yudo ni thyroid okuot to kopim kata remo to onge wach yudo ni hormones ni sawa koro ibodo ni seche moko ok mi yath iluwi aluwa mos lakini nitie jok moko ma inya yudo ni thyroid ni kuot to kuot gi iye samo kuot gi iye no mano miwa wasiwasi nikech kachal gi kaka jatuo ng'amo gocho mbele manyiso about mamagi makoro winjo ka chiemo de owinjo ka seche moko othung' owinjo ka seche moko muya okuog maber kineno ka odongo botim ultrasound cha bonyisi no dongo gi iye to mano onge yo moro thyroid no nyaka gol koro nyaka udhi surgery bugolne to kose gole mago we moko migolo ga te koro kose gole te ribodo no bobedo hypo koro nyaka miye yath lakini madongo iye made ng'ato mathung'o ng'ato manyo nyaka gol mano onge two ways about it. Jawinjo ma samoro ka koyo ng'ich to winjo ka entiere kod rem mokalo notimne surgery mar thyroid ni koro ng'amo gocho mar ariyo no ber mondo dog e daktari ne nikech mondo ber kong'e ni manotimne surgery ni nogol thyroid te kose nowe moro matin nikech nitie jok moko aseyudo ma igolo to koro jatuo we nosechango omor bodhi kara wich no wilo kondikne yath ma nikech koro en hypo koro kondikne yath koro yudo ni ranyisi mowinjogi kaka kiwinjo ka koyo ng'ich to koyo ng'ich mokasre iboyudo ni seche moko en koro nikech ng'ato en hypo koro gima timrega en ka daktari ogolo te kawaida en ni chaki yath kaka tapok iwuok e suptal aito bang' dwe achiel or seche moko kata dweche ariyo idhi clinic kipimo ni remo kendo mondo ne ni hormones ni kanye aito yath olos koro ng'amo gocho mar ariyo no anyanyise ni mondo dhi ong'i ni hormones ge chal nadi ong'e ka maybe onego mede omiye yath. Mesha kalo penj laktar apenjo niya ani atomo manyo pim kaka noyune gi hormonal imbalance to gino chande ma bado kuot kon reka penya timo hormonal imbalance ok understand tiende en nyathi marom nade en nyathi manyako kose nyathi mawuoyi en nyathi manyako mja higni 15 ing'e ni hormonal imbalance en topic mathoth koro ing'e ni deber ka wang'eyo ne en hormone imbalance mane nikech nyabedo ne en thyroid nyabedo ne en hormone imbalance mege weche reproductive gi koro mano ng'eyo tek lakini gima nya wacho ni ka anytime miwinjo ni onyisi ni hormones gi ok ber hormones mora mora ber kimanyo daktari mar hormones mondo koro ung'i mondo ket olosni yore ni obed maber. Ponono ni ng'ato beda gi kuot mar lokro ni to ok oyudo thieth complications chal nade
seche ma pod iduoka yie na mondo mi akaw simb Evelyn. Evelyn, hello, penj laktar. Hello. Machiegni. Even Nadi. Adhi maber I machiegni. never did not go to from Kitengela. Koro, I was diagnosed with hyperthyroidism after my first child. And since then, Poka Nyalo conceive. Alafu medication matiyo go bende. Is it a must me you go for checkup every time? Kidoka itiyogi ya, then kidoka test kidoka imeteremka. It's now you are now below. You know better adjusted. Odimalo. After something kwenye marach kendo kidi ipini kendi doka koro it is on a higher side koro. Is it mean ni ibo bedo ga kibedo tested like every time and then? No team na looking tired na but okodonga mo negotiate surgery but koro in case test matter is also very expensive. Koro ngato nyalo dak na mondo at least you better ni nyati ogia mondo ni every time you have to go for the test. Yeah. Koro unfortunately thyroid en tuo ma expensive. Nikech kaka na nyisi kwa chako en ni hormones onego bed balanced. Koro kitiyo gi yath kaka wacho gi ng'amo agocho ni, ibo yudo ni seche moko imuonyo yath kopim tiyudo ni hormones odi ahinya nyaki i-reduce dose. Kibiro next time iyudo ni seche moko koro kendo u-reduce dose no koromo nyakumed kendo. But en gima ok inyal ng'eyo kokipimo. To clinic be nyaka ilu kako ondik. Koro ing'en sama wawuondre ni chieth ochakre, ibo yudo ni hormones nyaka lui machiegni. Koro seche moko imiyo ji 6 weeks kodhi ahinya dweche 2. Ng'ama koro osebet ka luwo chieth maber ma koro hormones ber seche moko wamiga dweche 3. But kin ng'ama joma mine to en gi tuo ma thyroid, tineno kaka tamako ich tek or kata hormones gi periods poko bedo balanced, mano nyiso ni hormones gi podok nkare. Koro ing'en mano nyaki imeda dhi kaka dokta ondiko, aito nyaka hormones bed balanced. To ka hormones o balance maber, to giyudo ga nyathi. Aito be ber ka kin ng'ama nyako, to in gi tuo ma thyroid, especially hyperthyroidism, ti plan yudo nyathi, ber be ken giminyiso daktari ni chon. Yena mondo mi akaw simb Lorin kapok olalna. Lorin, hello, penj laktar. Na pali laktar machiegni. Iwinjo ka duong' talafu yani kila saa itakilete duong' opudore. To kidhi ir daktari tikoni ni mano tonsil. To gino tataga dinyo, mana dinyate Kenyatta Hospital, to kano pima, negi sopati moro negi ng'iyo ka nyalo bedo gi shida moro amora. To negisa ni reflux. Koro akia ni tuo ni onyalo bedo mi daktari wuoyo kuome ni koso. Koro tonsils reflux opogre kabisa gi thyroid. Mano en tuo ne mainly en mwawacho ni acid ng'eny. Joman ga gi acidity mang'eny. Koro ing'en acid ka ng'eny e ich, ema seche moko kinindo or kiya chiemo, nikech acid no ema digest ni chiemo, koro idon bilo malo to kelo ne tuo mar reflux. But mano be nitie daktari ma deal ga gi mago iluongo gi ni gastroenterologist, specialists mege tuoche mege ich, acid go, tema seche moko nya miye problems mege tonsils. But tonsils gi thyroid gin tuoche mopogre kabisa. Adwa ni mondo mi wakawe simb Joseph kata bodugo kar ng'ama miyo madwa mako ich nitiere kod chandruok mar thyroid, gima dhi timore kode ka infertility kod wechegi. Joseph, hello, penj laktar. Hello. Machiegni. Awacho ni an mara kanya bilo sana nyoro. To kaka koche salandi pro kuno kunyala kala chiega mara dio aywa kalwa. Osetimi kuom thuolo marom nade? Osetima kuom higni madhi 3 hivi. Biseneno laktar? Podi. Higni 3? Chiemo de kuno kalo. Mano nego dhiyo ne daktari mapiyo,
nikech kiwinjo ka ahinya to ka osea madho changa but lakini ingeni kata kia madho waonde ni madho kong'o konego bed ni chiemo dei koro ingeni chiemo ma dei mok kal mano nyiso ne e yo ma chiemo no nitie gimoro madine koro ingeni ber be kidhi neno daktari titimo ni picha moro mwaluongo ga ni endoscopy koro koket kamera gi picha iso e dhogi ting'iyo tibone ni ang'o momiyo chiemo ok kal maber koro en ng'ama nyawacho nodhi one daktari mapiyo nikech nyadek ng'eny daktari nyadek ng'eny to ma emomiyo wacho ga chenro mar penj laktar ka ni kikilingi gimoro aming'a samoro en gima ni nyalo res mani nyalo kony to imedo budho kode omiyo Joseph tem matek mondo mi ne laktar adok kodi e weche mag infertility kod weche mag thyroid koro both hypo gi hyper nyakelo weche infertility to infertility en miyo ni ng'ato ok mak ich piyo to bo affect joma dichuo gi joma mine marom lakini sana sana wanene ga joma mine koro iboyudo ni kisebet kimanyo nyathi tutemo to kiti gi yath mora mora ma family planning kawaida en seche midhi ir daktari ni ma joma mine gynecologists gibo kao remo mondo gipim gibo timo vipimo mang'eny lakini thyroid en achiel ma gibo ng'iyo koro kwa yudo ni thyroid ni ok ti maber mwaluongo ni hypo twachaki yath to ng'eny mine wasechiedho bwa miyo yath bo hormones obedo balance to yudo nyathi the same way koyud kin hyper kwa yudo kendo kin hyper twamiyi yath lakini samwa miyi yath kabe wapangre wabonyisi ka hormones pod ni malo ahinya to wabonyisi pod ni kik imak ich mago seche mwanya kata nyisi ni tiji contraception nikech koro ka hormones ochako dok piny to risk ma mako ich ni malo lakini kimako ich ka hormones ok ni balanced to en ich man gi chandruok mang'eny ema seche moko nyawuok jok moko yudre gi tuoche moko mege pressure koro wawacho ni warit nyaka hormones obed balanced aito sama hormones osebedo balance sama koro wayie ni koro watemo to be nitie yath mwawilo sama koro idwa mako nyathi mondo wamiyi yath ma en safe kin gi nyathi aito koro yadh gi mikonti idhi go mbele to wamedo pimo ka sama koro ijni dhi mbele binyaka inyuol nyathi maber koro en gima watimo wa manage mine mang'eny kata man gi ich man gi tuoche mege thyroid maonge weche mang'eny aneno ka thuolo omayo wawang'wa ka atwagni to nonego beni wadhi godo nyime kata kamano yiena mondo mi akaw simu inyalo yiena halo penj laktar halo machiegni kama nilindo gani da chama to asebedo gi tuoni kuom thuolo mar microbacterial saka dumaro sal to asebedo matek bedo ni en tuo ma expensive samoro anal samoro analura awinjo ka luor samoro kapar kata gimoro to asebedo ka monedego eko to chunya bende ginene matek ni gwicho matek ma into man kala 11 kg koro onge law moro amora mane roma koro asekadhe matek to bedo ni tuono expensive an nopima mana dichiel kende koro sani endi gima dongo ma pod chanda ahinya weight na gain gima dongo sani ma chanda ahinya en mana gine en mana anxiety abeda gi wasi to nothing kata samoro chunyo otieno kwanindo to awinjo ka luor ma achung' ma ni dot kaba olor dot adier nikanana ni ng'ato nyalo biro ma negwa iyo anabeda gi wasi masin kamano koro daktari adwaro ni daktari okonya alafu tuoni costly pim kende hospital kana dhi negisa ni korwako ni negisa ni 5,000 4,500 gima bete nitiere kata yo moro ma ginyalo konyo go jok mok nyal ka wan gini kamaendi nikech iyudo ka ikale matek to pesano be ionge go gimoro amora ng'i koro ka nitiere yo moro amora ma ginyalo konyowago ka ginyalo konyo kaka anyalo yudo konyruok kaka an Rehema kama anyalo gone Nyasaye erokamano kata ka nitiere yo moro amora mane penjona to gino osechanda for 1 year now mos ahinya
Musainya. Koro ingen kine kilo osemedo lakini pod en gi wasiwasi mang'eny, iboyudo ni hormones pok obedo balanced maber. Tingen koro be kaka nanyisi ne en tuo matek, opek, nengone ni malo, onge yo mang'eyo ni hormones gin balance nyaka idhi adhiya bipim. Koro en abonyise en mondo odhi opime kendo mondo one, nikech the moment ma hormones gi obedo balanced maber, to ranyis manin go kate rumo. Koro kata wasiwasi or anxiety no rumo bi yude danin gi kwe. Samoro ng'ato dwani otudre kodi nyalo yudi kanye mondo mitwagni odhi nyime kata winjo ka ji mang'eny tiere kod chandruok, to daher mondo mi oganda oyud konyruok kowuok kuom daktari. Korani nyayuda Professor Nelson Awori anan 3rd floor. Namba ma simu en 0738 809172. Nyalo nuoyo 0738 809172. Erokamano nya daktari kuom biro e chenro mar penj laktar yawo wang'wa mathoth kotenore koda tuo mar kuot mar lokro, kendo aduoko ni erokamano makende ne ogandawa mantiere kod chandruoge mopogore opogore. Pod inyalo tudori kod daktari mondo mitwagni odhi nyime yud kaka inyalo yudo konyruok. Erokamano ne director na Philip Ochieng, ne producer na Papecho Kotha, ne jogo picha mawa wan gode studio ka. Erokamano mang'eny. Maduong' moloyo ni jahera mar chenro ni, erokamano mathoth. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane. Who is a true partner?